Weche mago ohala mago mabende koro nitiere kineni mano mar Christmas. Tend County ma Kisumu kata tend boma ma Kisumu City bende koro notiyo kod thuoloni mar yango jogo mosekonyogi neno ni koro boma oneno maler ahinya. E nyasi nogono ma bende kono timore otieno ma kawuono bende koro nochiw mich kokadho kuom city manager Bala Wanga bende koro nochiwo ne kembe mopogore opogore bende mich kaluwore kanyo kod kaka gisekonyo boma ma Kisumu e gedo mopogore opogore. Nitiere mich mago mag ot moger maber ahinya e chuny boma, kambi moko ma bende osekonyogi e gero apeyni mopogore opogore kaachiel kod roundabouts bende ne en bende nyasi ma bende koro nomigi mich kamago en achiel kuom konyo dongruok mar chuny boma. Mae kaka bende koro ne chal. Which saw Ciala Resorts and Stima Sacco emerged the best in the category. Ciala was awarded for exemplary work displayed at the airport roundabout, while Stima Sacco was recognized for the KCB roundabout, where today's event is being celebrated. The facelift of the roundabout is part of transforming Kisumu. Such a group who modernized and redesigned the blind alley located along the beginning, the Kenyatta Highway connecting to Dunga Nanga Road. The improvement include authentic additions. Assume 15 million shillings towards the project, and the project encompasses beautification and adjustment of roads in the CBD triangle, Odinga Street, Angawa Avenue, Jomo Kenyatta Avenue, for safe and well-organized traffic flow. Thank you very much, Toyota Kenya. Asante sana.